Nyakorongo jwang dakika en 34 tok sa pagario mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet nyinga Sharon Ongao. Okinyi makawuon mana ka pile wantiere kai gazede ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche mabende omipeko pogro nyakorongo jwang odiochieng' makawuono en odiochieng' maduong' ne piny Kenya ka bende ibiro bedo kisomo budget. John Mbadi ibiro bedo ka somo budget mano mar siling trillion 4.8. Budget nyakorongo jwang mabende ibiro bedo kwa nyisi pok mopogore mohiwe budget makamano. Kopogore gi mano bende tielo mar 23 mago mag tuke adhula mano mar piny ngima kata World Cup bende biro bedo ka chakra yango duchi makawuono tuke ma bende ibago e pinje adek moriwo piny Canada, Mexico kanyakla kod piny mano mar Amerika. Okan kenda antiere gi jafombo marwa mano mar media mano Hansel Oyango. Hansel, geno mara ni chioma kare yore. Chiyo maber ahinya. Yiena mondo agot ne nyikwara mogio ajwang kaka jo Kisumo wacho. Ni got negi. Ni agot negi. Ageno ni Nyasaye oritogi, ageno ni gichiyo maber. Weche to thoth ka budget to coincide ka gi weche mag World Cup ka kisewacho. Kawone makoro World Cup chakore ayanga. Wabro neno first match kanywero. Aparo ni Mexico gi South Africa emonego chaki. Ini woni sirok team mane? Anan ga ja England but wang ni coach no baga ma but adwa ni Ronaldo Cristiano Ronaldo win World Cup wang ni mane kuma chunya nitie maduong' ahinya. Ko nyalo win to mano koro nyalo anyamora ahinya. Angene okinyi makawuono thor weche makamagi bende ma jopiny biro bedo karango nyakorongo jwang. Kata kamano buore ka wan warango weche mag motenre kod budget. Okang' mar ariyo ma bende jatend migawo mochung' weche mag omenda John Mbadi biro bedo ka somo budget. To budget makama se osebedo ni kore lach ahinya kaluwore koda odiochieng' manyoro. Nono kanyo ka kweth mapingo piny owacho gin bende na gibiro gi budget mar jopiny. Iwacho kanyo ni the people's budget. Emomiyo nadwaro mar mondo mwacha gi gazet mano ma The Standard. Ndike ni people versus Mbadi somo budget mar siling trillion 4.8. Kalonzo Musyoka to neno ni budget nego beni duoko chien nyaka siling trillion 4.3 gi weche manego beni miyo maino. Kaka oyange kairi en the people versus Mbadi maparo ni nyalo bedo ni en headline ma a bit misleading nikech oken lweny kind jopiny gi CS Mbadi. CS Mbadi to en CS ma finance. Okelo mana projection koneno kaka sirikal nitie, financially kuma Kenya nitie gi kaka onego ta Kenya. Ini neno ni headline obed nango opposition versus Mbadi koso? Do nyalo bedo opposition nikech mane gimo ndika ni opposition kata mana alternative government versus government. Dongo alternative government no choni koro mind the people's budget. Ema samoro miyo nation editor kara mnaja chungueche margi. The people's man gitero gine public participation budget gine. Okay gitero. Koren ma the people nade. Mbadi osebedo ka wuotho ka choko pach ji gin gi choko pach ji kanyo mane penjo ma penjo ka okunya bede boardroom moro mokwongo jogi osebede sirikal te iwinjo so onge gima nyien ma ginyakelo nwa giwe Mbadi o present mare then wa debate wane nango ni ka loki ka ket kama kaka watimo kaka osetem gi finance bill ji njotero memorandum mopogore ka wacho nango ni ka wawinjo ka benyo kato ber iwinjo to gin gibiro geni the people's budget to onge pach jopiny magisekawo. Mokiny makawuono gimoga na bende biro bedo ka rito nikech jatend migawo mochung' weche mag omenda biro bedo ka somo budget kar saa 8 mano mar odiochieng'. Gibiro bedo ka girito mar neno ni weche mabende na gichiwo pachgi kaluwore koda paro mar omenda wang'i finance bill bende nokete tem nikech nwang'e ni nitiere budget mohiu ma bende nogol estimated budget. Wabiro bedo kwa ng'iyo lokruok makone kod kocha ngina achiel kuom lokruok biro bedo omenda ma bende biro bedo kicholo ni counties nikech inyalo paro mitigation na iwacho ni committee mochung' ne thek mano mar od bura gi senate bende koro bende aneno ka negi loko omenda aneno ka negi puodho ni counties omi siling billion 428. Koro wach waga kotenre kod people versus Mbadi ginero ma bende opposition dwaro gima bende piny owacho bende nonyiso e budget mohiu. Koro gima of course we wakete kaka standard okete people versus Mbadi ni opposition wacho nango ni budget ni onego duog piny gi almost 0.5 trillion 500 billion gineno ni onego duog piny to mai rien gineno ni austerity measures moko onego keti kaka areas mag administrative waste onego gol paro moko magin goto gin paro mabeyo nikech wastage to ang'eni samoro nitie ga sirikal wuodhe moko ntiere ma weaye onge tiendgi hosting moko ntie waneno state house ma samoro nyalo question ni
hosting ni to kelo ber mane. Koro ema paro moko to adiera to nitiere kata mana non-essential security overhead, vanity infrastructure gi cancellation ma contracts moko ma giwacho ni ok be ahinya. Of course revenue to gineno ka gima nyalo dhi malo mondo okawe from 3.72 trillion mano giwacho ni gibro choko kowuok kuom uso affordable housing projects at market value. Gineno ka apimo chalo gima gineno ni possibly sirikal masani o undervalue affordable housing, koro gidwa uso gi at market value, gidwa piem gi real estate mantiere Kenya ka. Mamano ka en gima inyalo tim kendo pod dhi dok mana hinyo japiny nikech the whole concept mar affordable housing en ni mondo en ot miyudo kowuok kuom bei mofuong'ore, ok en ot miyudo at market value. En gima onego bed ni imiyi e bei mofuong'ore ma kushoni kata mana payment mare iyudo ka ideally ok onego bed gi interest. En ma gima onego bed ni chula mos ma onge interest ok ochal kaka mortgage kata loan mikawo a whole concept mar affordable housing ma wang'e ni en achiel kuom gik ma United Nations strategic plan nitiere ni ng'ato bed gi kamoro monyalo dagie to obed kuma decent. Of course Mbadi to iwacho ni bro project revenue at 2.9 trillion ma en medruok kowuok current collections ma mitimo sani ma finance bill ma higani focus an kaka nene kanyalo summarize focus nentiere tieng' didek. Achiel en fiscal consolidation matiende ni ikelo jok ma onge e tax bracket okel mondo obede tax bracket oneka kinyalo bugo iwacho ni ochuro choko mag osuru e pacho kae ma bende chopo kata mana dwaro adier ok apaka nochopo dwaro nikech kinde ka kinde aparo nitiere osuru ma bende piny Kenya keto ni gigeno choko to bang'e eno ka duonde mamoko bende kwepo kata mana chulo osuru. Koro mage kuonde ma aparo ni Mbadi ni godo gi hope sani ni ka gi expand tax bracket through fiscal consolidation. Fiscal consolidation bende nigi austerity measures e iye kanyo, migepe mopogore opogore ma nigi wastage onego omany kaka curb wastage, kaka duoko ketho mar omenda chien gi weche moko mag mibadhi ma oyaye. Emomiyo neno ka sirikal temo ni mondo chudo duto odhi through e-citizen makoro golo middlemen mantiere diere ka achudhe mantiere diere ka gi. Mar ariyo en compliance. Giwacho ni ng'ato onego bed ni compliant ma mano dhi medo nyiso nango nitie jomoko ma chulo osuru but ok gichul te nikech nitie gik moko ma pod gipando, nitie information ma pod gipando. Mar adek en simplicity ma tax regimes mantiere mopogore opogore mago nitiere finance bill. An example en ni kinyiewo simu ok onego bed ni simu no bedo taxed kapok ousi. Iyudo ka simu bedo taxed e port, obiro taxed sama in wuon kidhi nyiewo. So koro taxation no miyo simu kende nigi atamalo 50 gi wiye mar osuru. Koro ni gini koket kamoro achiel to duok piny nikech paro en ni mondo duoke to around 25% ka total tax tineno ka kendo koro fuong'ruok bro biro ne japiny. Koro mage yore ma aneno ka CS Mbadi nyicha temo godo gi finance bill mondo oneni mondo o increase godo revenue collection or simplify godo taxation nikech different industries ne ywak nango ni tax gi ng'eny ahinya to begin complicated mondo gibed simplified. Of course deficit nitie. Alternative government ochiwo 59.3 billion 593.5 billion mano gidwa keto domestic borrowing, mano matiende ni hola magikawo kuom jo Kenya, bengi ma Kenya ka. Mano bende nigi berne nigi rachne. Berne en nango ni in gi control nikech market ma Kenya sirikal ema nyalo control ma be interest ma gichulo gi ochumi kodongo to iyudo ga samoro interest no bende dhi piny matin. But the con side of it en nango
ni nikech koro I borrow from financial institutions ma Kenya ka iro ka micro finance iluongo nango small and micro businesses SMEs iro ka koro onge kuma ginyalo ole nikech sirikal ko olo ko kawo pesa to kawo pesa mang'eny matinde nango ni interest magidhi charge be dhi bedo mang'eny moloyo an ka biro rabo kawo maybe 20-30,000 sirikal biro kawo almost half a trillion kata mana kidhi gi budget mambadi en 1.11 trillion mamano japiny owuon onge ng'at achiel manyalo dhi e bank ni dhi kawo pesano koro mage e balancing acts manyaka bedi omiyo samoro sirikal prefer kata ni gikawo ola oko mondo o balance kik itiek pesa te manie Kenya ka itiek ne jopiny pesa mamiyo ni matindo tindo bedo gi sama tek yudo capital luorruok mar pesa obed makare to mage gik ma samoro opposition ok nyis jopiny to ng'eni kweth bende gore ne debe nikech opposition iwacho ni kweth mapingo piny owacho diche manyoro kana giloso gin giluongore kaka alternative government to bende giwacho ni kapo nono ni tong' yierge nikech wang'eni wacho mong'wech ochomo yiero maduong' mar higa mar 2027 nyakwarom Gajwang' gin gocho ni kapo nono no yierge mage gik ma bende gibiro bedo ka gikete tim ka bende giwacho ni gibiro bedo ka ging'ado budget kod nus bilion iwacho ni bilion 500 gibiro bedo ka giduoko godo chien kata kamano wan waket wang'wa ka onoromo kanyo saa 8 mar mondo mwawinja na pok mar omenda ma bende biro bedo kichione bad migepe mopogore opogore kapar ni ma bende iwacho ni en budget mogik ma bende ten piny biro bedo ka somo motelo ne yiero maduong' mabiro wacho ni gimomiyo ni bende koro bende chwe dibed en kaluwore kod kaka wadhi yiero maduong' mabiro nyalo bedo nikech bende otemo mondo lomb wang' jopiny owach ni nitiere proposals moko kaka weche mag pay as you earn monego bed ni iduoko piny awinjo ka jotelo moko be wang' jowi kan ne loso ka wacho nang'o ni of course sani koro wasebedo gi higni 3 kose 4 mag housing tax nikech koro sani koro ang'eny udigo osetieki ma osechako ose onego bed osuru no koro kendo bedo revised donano osuru no bende wacho ni bo bedo kaka collateral mago mag gope ma bende piny Kenya nitiere godo nikech nitiere report ma bende aparo ni Lidio Kema notime apisa ne njaga budget koso ne na pis mane ma bende koro nacho ni gope thung'o piny Kenya gope medre piny maru of course sirikal koro nyalo tiyo godo kaka luongo nango aparo the right term and securitization if I'm not wrong moro ma pesa mochokno idhi tiyo godo kaka inyiso jal ma bro ligo ni maeri pesa mo project choko e kinde makama within this time miyo wago wini pesa ni mo choko gi maeri security mo biro nikech osuru nyaka jopiny go unless it's a failed state ma Kenya is not a failed state ema ji ok chule osuru but piny maringo kaka Kenya mitayo malong'o to ma itayo kata kok tayo malong'o to pod oringo nitiere ga hope ni osuru ibro choki to some extent kore momiyo ineno kaka budget igolo ga projected revenue collection part of projected revenue collection no ema itiyo godo kaka ema sirikal samoro tiyo kaka securitization manise ora sirikal kata mana kinde mokalo nang'o ni fuel levy okete weche mag chulo gowi okete weche mag gowi koro ema miyo bech petrol samoro dhi malo to en kinde matek ne sirikal adier nikech ng'eni worldwide be sani koro nitiere inflation mosebiro nikech wach mar lweny mani Russia lweny mani Ukraine ywaruok kind America gi pinje mamoko aid mane Trump ogolo gi weche mamoko sani be koro Ebola be nika koro ken kinde mayot ne sirikal emomiyo budget ni I don't know how practical mar alternative government ni nitie but a nation ma dongore kaka Kenya tek yudo ni budget odok chien gima ng'eni nyalo dok chien en gima kaka borrowing kech kawa kela ji te into the tax bracket monego bedie to borrowing nyalo dok piny mano to ayie kodgi ni borrowing to nego dok piny but the only way ma borrowing nyalo dok godo piny en ka tax bracket obedo expanded ma there's fairness ok ni an achulo osuru but nitiere jiranda moro mok chulo osuru but samoro chamo kata pesa mang'eny moloya en evade tax nikech
ok ondikore gi sirikal samoro endni ne ok oyango ne sirikal gige motimo ok oyango ne sirikal. Taparo ni kuom magi duto te Hansel, kata bed ni wachulo osuru, kata bed ni budget kore chwe kata mana kore tin, wach ma bende jopiny gombo winjo ni budget ni bende puonj ng'wenyore mesa, bende pesa nitiere ofuku, bende nitiere luorruok kata mana circulation mar omenda e yo makare. Magi pinje ma bende oganda nek bedi penjore inflation chal nade. Wang'eni chieng' tarik 14 mano chieng' Jumapil Nyakwar Mgajwang' EPRA biro bedo kalando nengo mag modhi. Oganda rito koda siso. Naneno ka Opiyo Wandayi nowacho ni igeno dok chien mano mar nengo mano mar diesel. Petrol to chal nade. Konginwa mano bende ahinya ne jogo kuma bende ribo nyamburko mago mag petrol. Wang'eni kembe mathoth tiyo koda diesel mano mar nyayo mwandu mopogore opogore. Nyakwar Mgajwang' kawuono bende en chieng' tarik 11 kapo nono ni pok itimo file tax return. Koro in achiel kuom jogo kuma kwedo choko osuru koso nang'o. Kata kamano wadhi e weche mamoko. Par ni kono romo saa 1 mar okinyi adhi bedo koda jolony weche mag ochumi. Wabiro bedo kono godo budget mano mar higa omenda mar higa mar 2026-2027. Kopogore gi mano, sukari watiyo godo kata samoro kineno wang' jowi mari Nyakwar Mgajwang', samoro nyalo bedo ni madho chae gi sane. To koro oseyangore wach mantiere ite mano mar ariyo. Samoro nyalo bedo ni sukari mitiyo godo kanyo ok en sukari makare, nikech nitiere kweth mano mar od bura committee mano mar od bura mochung' weche mag ohala koda kembe ma bende gisani onyiso luoro margi ni dibed ni sukari ma bende watiyo godo ok ni kare, nikech en sukari ma bende nooro kowuok e pinje maoko e dho wath mano ma Mombasa. To sukari makama iwacho kanyo ni noonge koda okuongo monde manufacturer gichakre mana ni ng'ano manufacture en piny mane, expiry date ok oketi gi gik makamago. Ka nyaka sani iwacho ni truckloads, iwacho ni trucks, geche loche 98 na osemi sukari madirom kilograms winjma 6,438,300 iwacho ni of raw sugar ma bende nosewuok e dho wath mano ma Mombasa nyaka Bura Nairobi kae. An penjo mapenjora en ni weche mag contraband food products ang'o miyo gihinyoga mana gwenge mag Kaluo gi Western Kenya cha nikech emiwinjo ni samoro oduma moko yangi modonjo Kenya ka, sukari moko yangi modonjo Kenya ka, dak iwinje ni kata mana kahawa moro moko yangi odonjo Kenya ka, kata mana chai moro odonjo Kenya ka. Matiende ni nitiere kaka jogi o protect industry margi. Dong samoro nikech kahawa gi chai wan waoro kaka raw material kesti de lose odugo kaka already processed. But still ilungo na oledhi nyalo bete pod ng'ato nyalo gola gimoro oko kucho to kelo ka to o package ka gima wuok Kenya ka. Gima penjora ni kaka koro sukari yudo ka sukari bedo imported titero Kibos, iwinjo wuok oko donjo Mombasa itero Kibos, to jo Kaluo kuchocho to nigi niang', jo Western Kenya nigi niang'. Kinde moko machon aparo ni kata mana coast kocha ni puro ga niang', tindo ok awinji ahinya kata mana gwenge mag Homa Okak, part of Rift Valley be ipuro niang', gwenge mag Kericho, Bomet giri kaneno kipuro ga niang'. Penjo ma penjora en ni ang'a mono leaders wa protect industries gi, nikech mae e livelihood ma jo Kaluo sana gi jo shemeji wa mawuok Western Kenya kocha mae rie miyudo ka ng'eny ji yuto godo. Kok en oduma to en ga sukari. Kaluo kocha kok en rech to en sukari. Koro penjo maduong' ma penjora ni ka koro this amount of sugar 98 truckloads miwacho ni osebedo moved, iwacho ni disclosure nitiere ni further another 135 truckloads monego bed ni bedo transported to Kibos sugar, accounting for 81,188 bags, mamano kila bag nigi kilo 50. Mago sukari tandawo, sukari mathoth. Apenjora ni sama kambi ma Kibos osetimo kama, to japur manie gweng' around kanyono ento dak nang'o, otero nyithindo sikul nang'o. Taparo ni gima nek beni wapenjore, ng'ama no ogolo sukari ni e port e dho wath ma okete loche Nyakwar Mgajwang' ma koro bedo transported, nikech mane manyak wapenjore bende gima report ma bende nogol koda committee mar od bura mochung' ne weche mag ohala gi kembe ni sukari ni ka onge kata manufacturer ng'ama no ore pachoka bende oganda kia chal mare bende oganda kia. Engage Ministry of Health bende ywak ka ni nikech it's a raw sugar, imported raw sugar, manyiso ni odhi bedo repackaged.
onge ni chemicals magi motigo do gidane purification mare nikech ok onyiso kata ni en grade mane ok onyiso ni en brown sugar kose en white sugar ok onyiswa. Koro an gima ayuago jotendwa o protect industries wage. Mane momiyo watero gi e bunge, mane momiyo watero gi mondo gibed governors, gibed CSS kuondego, gi protect industries wage nikech mae rie momiyo pod wan chien nikech kinde ka kinde winjo ni ka ntiere mibadhi moro yudo en mibadhi ewi sukari, en mibadhi ewi oduma, to wan gi jotelo ma kinde ka kinde watero kuchucho mondo otim nang'o mondo protect interest wa especially in the area my economics okane ka jotendwa protect malong' ahinya. En mana gino marwa ni wach ma kama ibo bedi kikete tim kik bed mana ni en report okadho kat mar mondo mi yangne oganda nikech sani kwa rudo kata mna sukari ikere mna ka mena achiel kuom sukeche ma inono kata oyo wawere gima notenge e ite maraboro Hansel bende weche motendre kod iwacho kanyo ni wengo mago mag skunde ng'anyo mapogore mabende sibedo katimore skunde nyaka sani nyakwaram Gajuanga mato koro chigni kodwa skul ma yawuoyi mano mar Kisumu Boys iwacho kanyo ni nyithindo 3 jopuonjre 3 mago mag Kisumu Boys nyakwaram Gajuanga nyaka sani odinnegi e odang'eche jela mano makodiaga maximum prison wira ne gidwaro wang'o dom mana gidwaro wang'o ong'ere kaka nano iluonge ni Jupiter Dormitory na gidwaro timo tim makama tim ma coach Chinteri Kaburu dwe mar 6 sani kaluwore kod kinde mag na dar mar mondo miwegi oko kata mna gi omenda maching kata kamano doho nokwedo odinnegi koro paro ni ting'en mar jonyuol jopuonj mar mondo mi wasiem wang' nyithindwa. Aparo ni kama wa failure as a society en ni tinde ng'ato number 1 en kien. Achiwo example ni kinde manadongo dawa kano mor to nyaka nyithi jirani ne ng'wony nyithi jirani ji ne ng'wony te gweng' kanyo matene ni jirende no ng'e nang'o ni sama ng'ane nitie to nyithinda ni sawa but tinde piny bomer ma bedo matek ng'ato dwa dak mana kende ng'ato dwa own compound ng'ato dwa mana gache ma private ng'ato dwa mana no make sure ni nyithindo somo kama special ema kelo nwa shida ma wan godo kani. Koro sama nyithindo seng'e nang'o ni community onge gima bro timo to iyudo ka ema ging'o kaka mag wang'o sikul biro nikech onge communal discipline mane ntiere choncha makani ne janyuol moro mok janyuol ni oyudi kata mana kituge bath ndara to oyiene kawo kede mochwadigo moteri ir janyuol ni tinde ng'ino ginya kata mana kwero nyathi ng'ato ikwero to ichwado kaka ichwado kaka we chwado kwera ni wacha hiyo ok inyal mane kuma shida ma wan godo number 1 ma nikech ting mar upbringing ma nyathi of course janyuol nigi ema nigi ting maduong' but ok en gima inyalo wene janyuol kende as a community, as communities, as a society, as a country nyaka wa revise kaka we are bringing up then ko kang makamano no chuno kata mana ogamba jatend migawo mochino weche mag somo okang moko mbene no loso kotendre kod ng'anyo kanyakla kod wengo mago mag sikunde kanyaka sani wacho ni migawo mochino weche mag somo biro bedo kaka ondamo mopogore achiel kuom gen mar neno kaka terms inyalo ket thuolo machuok mar mondo mi nyithindo dhige yweyo. Apparently this thing is deeper than length matter nikech en issues ge of course length matter bro konyo kod work pin but aneno ni ma issues ge enena issue ma as a community nyaka wa come together wanenango ni wa change kaka we are bringing up the younger ones. Kori idoro mar mondo mi Orlando kata mna boka duki sikunde to some extent oken moro mar nego ng'ato cha nitie goch mo mar nego ing'e gimo meneno kelo kata mna dwaro mar migawo mochung' weche mag somo mar mondo mi okweda Orlando sikunde kalure koda nek mopogore mabende natimora nikech nitie moko kuom jopuonj mana cholo nyithindo marach ka nyathi tho e sikul nikech Orlando mano be nitie but en high time jonyuol gi jo sikunde mondo bed piny o discuss how to discipline an ng'eno ka janyuol koro kadwa criticize ahinya nikech ok en kuma alony kiwacho jonyuol gi jo sikunde achiel kuom sikunde ok adacho ni en county mar Kalunya Korom Gajuang parents dhi mbele gi meeting
jonyuol bende ni kanyo tang'o matimore nyithindo to wang'o sikul mano nyiso na emo mi wacho ni gini ok en length ma term there are far much more there's more to be discussed there's more than meets the eye ma nyaka wanon malong'o ni nyithindo gi to ang'o momiyo timbe mantiere gi timbe masani koro waneno gi ing'e the whole explosion kuma koro gine dhi explode en ni nyithindo gi sani ni e high school in 1 or 2 years or 3 kata mana moko next year ni e campus timbe gi dhi tere campus ka gitiyo campus gidonje job market ng'ato nocho ni okota mana campus timbe gikelo nyaka e udi nikech ka wani sewuok e sikul kacha ibiro wang'o odu nikech aneno ka nyithindo matinde gin achache nikech nitiere kata na nyithindo mamoko ma tipo mage luorore e mbui mopogore opogore kendo bende seneno tipo mpaka mano video mosebedo ka luorore ka giwacho ni wan to adhi wang'o gimomiyo noda wang'o sikul lakini kanda ma kamano bende seneno aparo ni koro wanyuak lwedo kik bed ni jonyuol koro waweyo ting' ne jopuonj kende nikech wang'e ni percentage kona ta malo maduong' ma nyithindo gikawe udi donge mano radier gikawe sikul oke udi ahinya ni sikunde mag dak emomiyo ne nitiere paro moro ma bende jod bura nobiro godo mar mondo mi thich oko boarding school skunde ma bende hidakie aparo ni Hansel wanyalo lose wi mano nyaka macha tonga kata kamano mitantiere wach mabende nomako wang'i e gazette mar The Standard kapok wadhi Daily Nation gazette mar The Standard onge difference ahinya gin mana weche mag comeback mar Gachagua ma wacho ni koro dhi retreat mar 45 days mano to nyewa se lose gi mana weche mag World Cup maneno koket ka karo amula nena wach World Cup ne koronga juanga tuke mag adhula mago mag piny ngima chakra yanga odiochieng' ma kawuono tuke ma bende biro bed kitugo piny Canada Mexico kanyakla kod piny America taneno ka rang'iny wacho ni tielo mar 23 mag tuke makamagi chal ka gima koro medo ridore nikech koro osebene nitiere ne piny America gin visa gido chiwo mayot bende restriction bende gichiwo nanno kanyo ka referee mano ma bende mon donje piny mano mar United States orwake yor nyadhi gi piny ne mano mar Somalia weche to tek World Cup ni otimore o coincide gi geopolitically o coincide gi gik mang'eny number 1 lweny ma kind America gi Iran mar ariyo en weche mag fraud ma yando timore gwenge mag Minnesota kochocho ema America sani koro nono makata ntiere weche moko mag online banking mantie jo Kenya moko ma ose lose accounts gi okada luongo nying kambi no nitie jo Kenya mose lose accounts gi mag online banking go omenda mantiere e kuonde obedo frozen nyaka gi yang ni omenda no akure koro mage gik makoro keto kata mana America kuma tek nikech America nigi ratiro mar rito joge mano number 1 priority mar America and protecting her people iwacho ni America first kata Kenya ka sirikal nyaka ensure no protect joge mondi eka nikech World Cup en gima inyalo tere piny machielo but jogi ting'eno kinyagolo tere piny machielo koro nitie tension kind nitiere bad blood awek luonge ni tension kind America gi Somalia ma koro America sani nono nyaka referees wacho ni referee ni en gi suspicion mar na otudore gi weche mag maundu gi mag jonjore koro emomiyo nyo otame donjo but America be nyicho golo travel ban ne piny ma Somalia koro ng'ata ma piny ma Somalia unless iwuok piny moro ok iwuok Somalia direct bedo matek mondo donje America but America ok sene weche mag visa gi travel ban gi kende kata mana training grounds awinjo ka ji ywak bech tickets to mano to en shida ma FIFA ema koro nego ng'e nikech FIFA ema set bech ticket ka ticket achiel samoro en almost 180 something nikech wacho ni ticket baka mano the lowest wacho ni ma nengo ne ni piny mogik nyakoro mga juang en siling 7,771 ka the most expensive en siling 1,777 mana ne tugo achiel tugo achiel obiro at a time ma worldwide economies are not doing well nikech lwenje mopogore opogore gi weche mag mafuta mantie koro eseyo mantiere
ni maeri en gima FIFA onego ng'i mondo ong'i kaka nyalo revise. Kata kamano tiwacho ni mae the biggest World Cup nikech obedo expanded. Sani en pinje 48 ma pinje 10 mawuok Afrika. Pinje 10 mawuok Afrika dhi to Kenya to pod onge igi kanyo. Koro warito winjore ni the next one wabro dhi koso bedo nango. Maeri 104 matches monego bed ni tugo e ndalo 39 pewe 16. Knockout stage round of 32 bobedo introduced ma yande wan gi round of 16, then wadhi quarters, semis gi final, but sani koro wan gi round of 32 koro kidhi round of 16. Mama ni en ywak nikech pinje mamoko ne winjo nango ni World Cup is unfair, en gimo wene pinje matin koro momiyo expansion no biro mondo include makoro continents kaka Africa, Asia gini bende koro nigi geno ni ginyalo kata mana wine nikech kin gi ji 10 increase odds magi mag loyo kombe no. We waritino kaka tuke maka magi biro bedo katugo nikech wacho ni moko kuom tuke ne korom gajwangi biro bedo kitugo nyaka okinyi, wacho ni sapar mano mako gwen kata mano otieno maka wuono tuke maka mago kachako biro chako saa 4 mar otieno e kind Mexico gi South Africa. Iwacho ni group A biro bedo katugo. FIFA chakre ka wuono iwacho ni World Cup meni kawuono chieng' tarik 11 obiro bedo korumo chieng' tarik 19. Ana wuona pod akena chungi France kosadhi e Brazil pod antiere kanya biro bedo kaneno kaka gitugo. Giwacho ni mogik ansa. Of course World Cup to waluwo warito winjo ni biro bedo nango. Ywakna ma product ne jotendwa makaluo sana. Nyoro kanye wasomo gazeti ka nyiwinjo gik manye jatend piny odhi loka negotiate. Winjo ka gin gik moko kaka kahawa, chai, macadamia, avocado gi mamoko. To gik ma riembo economies makaluo gi Western Kenya to kiwinj kilose. Nyawinjo ka jal moro wacho nango ni the best tailors Kenya ka gin joluo. Is there any plan ma jotendwa ni godo mar make sure ni jogi products gi obedo kata mana exported oko? Dongi kelnwa pamba mar mondo yoga no med puro pamba mar mondo mikaluo bende koro. Yes. Gigi okiwinji. Of course nderni waneno kigero mano wapuoyo. Hospital waneno ka improvement sirikal temo kon gi kon. But manufacturing gi agriculture gango magi gik mariembo economy. Nikech kiwuok ka tidwani dhi e puothi, idhi e dukani mar twengo, idhi e dukani kata mana mar thep to ineno ka pesa ni moro donjo to gigi kinyalo yudo market kata mana oko kocha nikech ken kor gi oko to pesa bup molo ko ting maka mano bas ne jotendwa mar mondo mi gidhiere dwaro marwa mar mondo mi ochumi bedo time makara nikech kaluoko ni bende me yuda nyaka ka puothe bende oloth nyalo pure mondu mopogro pore. Hansel Agunir mone nyakumbiro e nonro mar gazet. Nyakorom gajwangi no mar mundu mamake gi kanyo weche thoth gazet ntiere machinglo ntiere weche matimore pinje maoko, weche mag ohala, weche mag tuke e kinda mamoko. Dakika na 7 tok saa 1 mar okinyi ka yo matinya korom gajwang wadonya na gitwak wanona na budget mano mar hikomenda manyien higa mar 2026 2027 kik di mabor. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea.